malo seche moko en piny kav koro dhi gwenyore. Ok ing'e ni sama ne sirkal odonjo ne giketho yo mane mafuta ing'iewogo Kenya ka chon. Kaeto ne gidhi government to government deal ma apani ne ok odhi maber. Koro sani apani gidok e open tendering system ma jok private sector, jok man gi mwandu gi giwegi nyalo kelo mafuta gi giwegi. To kaka sebedo kawacho, piny igero gi private sector. Omiyo ka sirkal nyalo weyo oil marketing companies thuolo mondo gidhi ging'iyo ng'at manyalo ng'iewo mafuta based on mwandu ma en go gi resources ma en go, to gi compete to gikelo mafuta no e piny. Koro solution en ni sirkal owuog e ohala giwe oil marketing companies ma private sector ogo ohala, gin gi lead in policy and regulation. Kiwacho ni policy and regulation, ponono gin magi monego bed no keti ma omiyo ponono mibadhi moro amora